Kamoro moro maintie Jaramalo TV en kine makare maintie chiro mar buku mar wach kod andie Folumbaka antiere kod wendo studio kandi Honorable Kennedy Ondie kobro loso koni kod koche weche mopogore motelo kod dongruok mar Homa Bay kaachiel kod dongruok mar duond od bura mar ODM mar waki studio. Erokamano. Mosoga ndo bane Lulu TV. Ya ka utulu ni makende mondo mos jo wani wisauru kendo ageno ni rutu genuka mora muntie kendo rito. Adwa ka upulu kendo mondo kwanu hawi maber nya sani awinjo ni dede ka ochopo e gwengo gichopo Muhoroni kuneno gi to kigugo gi picha ngacha manori en picha no to ni kuneno gi tigo gi picha kuneno gi to chiwo report mondo mi sirikal okaw thuolo kendo haraka manyalo timo ageno ni sirikal temo manyalo kinde makalo kano bedo kodi kaendi kano loso kodi Lulu TV kaendi ne watemo loso ahinya warango ahinya weche mag telo kaachiel kod dongruok mar Homa Bay wabene ne wache ahinya ni in kaka achiel kuom jok mabene nosebedo jatelo manero mar Kibiri Ward kendo ja Homa Bay magombo Homa Bay ne okimor kod kaka telo mar Homa Bay ne dhi manyiso ni dongruok onge. Kawuono wachako bedo kodi kendi maendi en higa moro. Ok ang'eyo ni weche olokore dongruok koro nyalo neno koso pod onge. Number jel Jeff kana biro moko sechika na wacho ni nitiere gigo ma ok dhi maber. Tend kota log teach mar sirikal mar Homa Bay. Kendo aparo ni okaloko pacha nikech according to kaka gik moko gin adieri en ni ok dhi maber zaidi. Gimedo mana kethore. According to me gimedo mana kethore nikech gima timore anyaja tiyo gi example mara ni kaka nyocha an member mar county assembly mar Kibiri Ward nagero derni mokala pa ndara mana muko moko nagora gi ji puothegi ma lawji gi tinga puothe mondo mi aket ndara kanyo tibiro yiro ni kawuono banka nasekete yawo ndara maketo mall mara maketo nyaka Calvert mano first round mondo mi yud nderi ni gikori timo ne gada reshaping itimo ni maintenance onge ato to mae ndio oken Kibiri kende ma timore e Homa Bay county mangima nyocha nyano Homa Bay nyocha ne andala kandiege adwa koni yana won ka ok ni an gi gari mar 4-wheel drive to ne okakal ja piko gore pinga piko chuodho ndara chuodho yore manwa gole ndara mamen madhi villages okadre unless ni koth ok ochwe to kata sani ka koth ok ochwe to ging'ado gin bugni masamo geche matindo ok dhi mano en poor performance to gima no miya wacho ni poor performance kipenjo department mora giwacho ni waonge pesa to kipenjo national government kidhi treasury kejan gi bawa ang'e kuone adhi treasury apenjo treasury be usechiwo pesa ni yes pesa usechiwo to waya onge gopo ma Nairobi digo sirikal man national government onge gopo mabiga onge pesa ma poko biro gimomiyo tingni mago mabeyo bedo e kacha e yard o ginyal gol gi mondo go gi mafuta mondo giringi kor gwenge ka gi maintain da ana wacho niya inyalo chiemo kamitie but gima timore Homa Bay en ni koro gichamo tich easy chiem kamitie to kik cham tich makoro tich koro onge because ka otinga odhi oneko oyweyo kata na kilomita 5 to kilomita 3 kero lalgo kik ywe at least a beach ywe but jowagi kata inja chielo ywe ilalo gite it's not right mano yako gikao chuny ler mar governor nigo giketo e ofise makoro governor ok nyal crack a whip governor ni mangamo ok nyal riembo kata minister achiel nyise ni bwana you useless go home that you are not helping Uhuru kanyocha dwa loso legacy ne Nairobi neno kotimo nango kamu mungane ne Kiunjuri obukore ne jopiny ni kuneno dede go to go picha president Ogon Mais nonsense no gonna go home ka inedhi ministry ka ministry ching monyo wani iko moro kotia minister mar energy wacho niya no dhi loso solar lights kora doga penji ni waziri idhi loso solar lights ohada onge pesa there's no money kidhi kata jangwe suchiro kochia to chunyo mabe kama gavana bende kale pile kadhi dala polso chung to onge solar wi kan nyasa chia dikate stage kauru kata timu ni udhi stage nyangwe so gine kochia ibro yiro chung kanyo kaka no chunge sao moro chola MCA atu sani kata solar mono fix wi do an make na tiyo gi rieko na make sure ni na deal ki contractor mana chune mano ruak kite no do ko ni pulso ruak to get solar because I was hands on I was there
To moko mane samoro ne nitie rem matin maybe MCA nok there no di chungi yen to onge mach wi. Koro luth ni e bugo to onge mach. Yeah. So that is a challenge ma wantiego. And the truth, kopo ni jowa dwaro ni mondo wager. Yeah. To we ogigo jok ma wacho the truth like us. Ni attack wa ngato paro ni anika wacho kamando koro tie gimo ma dwaro to kayudo. I'm telling you ni out of MCAs manyocha ni Homabay. Yeah. Okanya wacho ni am a beggar. I'm not a beggar. Aja wala inge yago wala Kisumu ka. I do my businesses. The only thing ma wacho enia we need money in departments. Na tero motion e bunge mondo mi devolution mar procurement or team a department. Yeah. Ni koro peso wuge finance, peso be distributed in departments. Up to today, county government pesa podo bedo held up in one department. Awacho ni awacha kawuono tarika parga Apago chiko. Up to kawuono koreka employees oyudo mshahara Kawuono. I have every information. I get information from bank, I get information from everywhere, I get information from central bank. Even Angoma kilo laxity machalo kama county maduong' mar Homabay. Incompetence. Ineno nitie The leadership public finance. Nigi gimiluongo ni Public Finance Management Act. Section 288 of Public Finance Management Act require ni wan gimiluongo ni Public Finance Management Regulations. Regulations go set gimiluongo ni timelines. If county government of Nyal make report to the budget controller at the right time, the budget controller will receive your report at the right time. The budget controller of Nyal disburse to Lupesa at the right time. Or usiku bag ni mane the office budget controller ni yago no matin because the reports are supposed to be managed by the CEC were not made at the right time. They were not submitted at the right time. They are not taken care of and dealt with at the right time. How do you get money at the right time? Why can't we just do our things at the right time? We'll make our reports at the right time. Our fiscal strategy paper will be well prepared at the right time. Our financial outlook paper will be prepared at the right time. Our finance bill will be prepared at the right time, so that we can have our appropriation bill, my budget will be approved at the right time, so that our guys can get money at the right time. Counties have paid salaries. Almost all counties. Today, one go watch the salaries. Okago Sirikal. The only thing any kane wadwaro government. Yes. Mane wadok wamanyo ne governor. Nwabedo kake nwabedo. Yeah. Nwabedo an Karilu Sademba, Woodra Chonyo Mara Igiti, ne an kanyo iro Professor K. Woodkara Chonyo Mariek. Ne wabedo kanyo gi Nerea Mondigi ne nyakara chonyo manine chikara chonyo manine no kubedo Miss President Kenya. Ne wabedo kod gi piny japuonjo widi udoyo widi gi. Ne wabedo go Mariek dala wawacho niya iri kaka waketo jopiny yie gi governor kendo mondo waduoke second term. To governor no kono njoka ma Ondiek Owede Ademba Nerea nyarko Chinyakorayo winjuru wach ang'e kamogo ya piny. Sirikal ni ka dokie mutiyo matek madokie ubro nenu legacy madwawe lingenyo mokonga abro yembo jogi oko te abro yweyo od nigi ywech anyo cha penjo kuma ywech no nolali idi yetima no bedo suone Ywech olal. I don't know kuma ne Poko ywech mane di ywech olal. That is the truth. Joma ne nitie mapod nitie. Yes. Petition nendeko ne County Assembly mar Homabay. Yes. Wabro kawiyo matin ka itwa duogi bro nyiso ni to petition no ero nyaka sani rimo alose ni rio chopo kanyi bedo semi duoko ko semi duoko to duoko chalo nade. Ma indien kuku mar wach koran Jafalomba kanti record honde bukene di ondiek. Kamono mara maintie jara malolo TV mainde ente mar kuku mar wacha antire koronde bukene jondi ke studio kandi walose weche pogore mag Homabay County ka chiel kod weche mag odiembe ne wadhi donji karo rekod gombo mare bende achaka rwaki studio mosoga ndo mane lolo TV achaka ka fulo munda moski kendo ni sao ageno ni wawinje makare agombo ni wabeda gi debate ma oken mar goji John gi goji. The only thing anadwa wacho ni nyecha se wacha dieri mantie jomoko kana wacha dieri ne paro na go chumbo an chumbo magoyo ena chiwo kahaya
chula to miya mane chumbna ok chumbu mar goji gi wach. Emomiyo ipenja penjo maro petition manitero cha. Natero petition nikech ing'enia mondo mi wacho winjre makare nitie channels mitimego. Okibukri abuka ni pop anawuok wadwa dhi go koko. Procedure mokwongo en ni petition county assembly. Inyiso gi ni kalure gi gima dhi kama aneno ni mae makosa man ka ng'ama kama owinjo be ni ukele mbele mondo upenje penjo mondo mi ka ok onyal duoko penjo achiel ariyo adek. Ne an gi penjo 53 ma waziri Nicholas Koriko no winjo be ni duoko. To nokoluonge. Gimomiyo nokoluonge ne obedo thuolo malach ka county assembly poko miya barua mar duoka kaka petitioner. Nyocha giduoka an barua no nayudo tarik 17 dwe mar achiel. To giwacho ni barua no ndik tarik 21 dwe mar 8 higa mokadho. Koro akia gimomiyo ne pogi kelo na barua no nyaka. But I don't want to deal with that. Reply mane gimiya en ni akwonga tema venue main avenue en ni monda a petition governor mokwongo mondo mi oriembe because governor is the appointing authority. Nyocha ndiko ne governor email tarik 22 mar barupa because ing'eyo jowa kiwacho adieri gi koro giketo lweny mang'eny. Koro no kadwa dhi na tero barua physically. Nikech inyalawi kuonde go jowa gi ong'iyo gi mibadhi go makidhi kanyo to inya ket ni udhe mogano kadwa lweny gi jowa. Kechana rach lweny makadonjo to bro inyo ni tiyo kore. So now oro email adi to reply mar governor. Any period ma constitution oyiene no nyalo reply to ka ok reply to aduoko petition no county assembly which I will have my letter nyiso ni na nyise so he has not acted and gimo mi adwa no relieve ka to teri another department ka ok odwa riembe. I believe ni finance is the heartbeat mar government. Emomiyo ni neno ka nitie mibadhi Nairobi no nyisi minister ma finance otimango o step aside ka wuon wan gi kuru yetan gi deputy gi PS mare. I'm telling you ni gima timore uma base enough to tell somebody to be aside. Nikech iga mokadho nyocha wacho chieng' moro ka drepe mag county jotich te mag county in Christmas ni chamo kanye ibiro ni chieng' Christmas ni nege gwendi moro ilose chapadi moro ingisodi gi kongi mo matino madho jowadu nikech no se chulika to ma serikal mangima tarik mishara madwe mara 11 mowinjo ng'ato celebrate go Christmas ichule tarik 29 ka Christmas osekalo to jogi no yudo pesa almost 2 weeks before Christmas kalure gi report mo from Central Bank. Sama nyithindo dhi sikul dwe mara 1 wuonma icha kichuli mishara mar Christmas late mar November late to bas dwe mara 1 bicha kichuli tarik 17 tarik 17 nyithindo se dhi sikul te to mai gi mowinjo be ni chulo fi. That is what I'm saying. The pain mabji did through. The recurrent expenditure to engima of day. I want to say, the development funds are not well managed. That is the truth. Karaka koro this time, okadwa gora gi ngato mang'eny because the more mamelo wacho ne jowa moko be weni itgi kinyiso gi this gin gi lokore this. Ingi mana ni hoi kamane na okan jakwecho. Akalu kwecho ama honorable member. Okakwiji ng'ato ng'ini ma wat koro dwaro gimoro to mire no gogo ni adwaro gimoro to weto dhi nindo kechode tadwa ni mondo siptal mabudala gi obed machiegni magara ko nindo kech to yath nitie onyadhi mimiye panadol duoko ni kech ma rain mar kech ma that is the truth. And I'm focusing on ni ka wanya bedo gi governance necha wacho ni governor ni igari mudongi orome timo something to bine no kama nyalo dhetimo. I don't see nikech ing'enia jogo mako mateka finance and gima late na ni finance or mark mateka when money is not released adwa koni ni kata kor gwen ka pesa mar contractors ok nya chul mishara donje loan te pesa manya bedi kor gwen en mar contractor matin mutiyo no chule odio nyeo mena money is what I'm calling for. Pay the contract like sani is very bad ni ukuru ya tani minister ma finance Nairobi wacho ni Homabay county en achiel kuom counties mose chulango pending bills to our contractors ni e court Homabay gine court because this is not true.
Manya Attorney General no se oro the state council to that case. Erika kiwacho no chulo pending bills while one kaka contractors mano gimanyocha gipenjo. One kaka contractors one gi gopegi and gi eleso ni gi LPO ni gi invoice. They have not been paid. Kiwacho no chulo. Mano miriambo. Tiende niya gidhi corruption gitero nyaka Nairobi. Gidhi gichulo jomoko kucho o ndiko ni gisechudo. Idhi chulo ng'ato pesa kucho mondo ineg go jo piny ka. An mano kondiko wacho to nondie goyo ng'ato. I'm telling you. Wadonja ne weche go mag duondo bura mar ODM. Duondo bura mar ODM bende koro intire ni eri nyaka sani eri koro ang'eyo ne gibro loso weche mopogore opogore mag go mag yiero gini mapok gilando. Ang'ene gibro lando to already intire kod interest. Inyalo nyiso ni tin gi interest mane? Adwa wacho ni sirikand gine chama mar ODM en chama maduong'. Kendo kamoro amora iwinjo ka nyaka joma pingowa oko kocha wacho ni to koro kare ODM ka koro sirikende mag ODM ma iwinjo ni wan ma namba 1 ukimi ka kigolo research mar ukimi o mabe namba 1 kiwinjo ni wane jok ma kata jotendwa odhi wach BBI wane ma jotendwa ok nyal wuoyo mbele ji kiwacho dhuluo Mombasa ing'eni is really bad. Mago gik ma ing'iyo the kind of people ma wan godo ni are results of ODM nomination. Kore mwa wacho niya party wa ichayo gimo mi ichayo chama en weche mag ODM nomination, that's all. Sama wuoyo kodi ni ineno law mar wako ng'ata ma ja onagi gombo rwako law mar chungwa nikech mai kama chunjo pente nitie ODM. Kendo adwa wacho ni kama wabede ni onge ng'ama ja independent. Onge ng'ama nya wuotho ni kako Joseph Oyugi Magwanga for example manyocho chungo mabe gi independent. Macha no chungi independent nikech makosa manotimore makata nange a few mistakes manotimore. I don't know whether no yombo or not, but what I know ni ne okolande. Koro kana okolande ibiro yudo ni no dwara another alternative. Gejo piny bende really insisted. Adwa wacho ni niya jo wate onge ng'ama ja independent. Kata jok miwinjo noringo kor Magwanga, kata joma noringo kor ng'ane kor ng'ane Siaya, joma noringo kor Gombo, joma noringo onge ng'ama independent. Eduowa ka onagi wa that's the truth. Jo wagin jo ODM te. And gima adwa mokwongo mondo arwak gite kaka jachama, kaka delegate mar chama sani. Adwa kwagi mondo giduogi e chama, gilandre, gibi radio ka, giwach chama, gikwa ng'uono kama ne kiero bedi weche mano bare mondo waduog wariwre ki achiel. Mondo mi awach ni anadwa solve problem mar ODM like this. Another point, you must know problem solving skills. The main problem we have, and we have a beautiful lady, Majite Gombo no bedi kuome. Wan gi nyako ma jaber ma yawuote gombo, wan gi chama man gi policies maber, wan gi chama man gi wonderful party leader. Once you have a wonderful party leader, everything is okay. Wan gi party man gi structures up to the grassroots. Yes. The only challenge makoro wan go and it ere kaka wa manage expectation majo piny. And anadwa ni wamede expectation majo chama niya adwaro ni mondo wa manage nomination process. Mondo ibede chama kaka Moi ne wacho. Ni kiamua ni dwa donje chama, idonjo nikech ideology mare, ihero kendo idwa bedo jachama. Emomiyo wacho ni kaka wanjo ODM, adwa manage kopono miya thuolo mondo abed secretary general mar ODM chama at Orange House Nairobi. Ok mapiny ng'eyo jomoko neno ni one an MCA ni koro inyadwaro secretary general nade. I am out. Mondo abed secretary general mar ODM party at the Orange House. National level. Mondo mi ineno wan gi gimiluongo ni elections board. Elections board gin jorieko. Jomo yier kendo go kogno kendo tere vetting kendo bedo nominated kendo bedo appointed. Gin gi technocratic knowledge, gin technocrats. Yes. And as a politician, waluoro gi gimiluongo ni a National Executive Council. Makai motingo chairman masani wan gi Badi, kai motingo secretary general masani wan gi Sifuna, kai ndiye motingo treasurer masani wan gi Bosire, kai ndiye motingo secretaries mopogore mar political affairs wan gi Wandai, women affairs wan gi secretary ma women affairs, youth affairs and what have you. Adwaro ni mondo cohort mar politicians koro kik wabed jok mabed dwaro kombe dala.
man koponi omiya thuolo ni mondo abed secretary general mar ODM ok abidwaro chung anything onge komoro machaka laro unless ni ok omiya kom ok alar nikech ok ni dwaro in jakom mar ODM TV dwaro ok ni an jakom ODM idhigori idwaro kom Lang'ata samoro in the only person official mar party moyiene dwaro kom en ng'at achiel ma en party leader emoyiene dwaro presidency modong kisebedo official to in official wadwa ni ipango chama area ma intie kata ka in chairman ma sub location ipango chama kanyo ma nomination idhi bede in charge ma nomination polling stations mar in your area emomiana pango ni nomination jopiny onego ng'e kaka dwano time mako miya thuolo to mani madhi propose mondo time wan gi kang'eny to counties 30 mag ODM ma wan sure ni wabiro time nomination adwaro ni an abiro timo nomination day by day county by county ka abiro ni kora time Kisumu ka machinery stem mag chama ni Kisumu manyaka party leader katek to ni Kisumu cheko ni to begino dhi kaka dwarore ma chairman nitie elections board te ni Kisumu ma wa make sure ni ballot papers wuok sa 11 okinyi ma sa 1 wangi gini polling stations te kaka IBC timo but one kor watimo county by county bas wa make sure ni ng'at ma official mar party kata all chairmen mar constituencies bedo na in charge mar returning officers koro chairman mambita en in charge mar polling station in Kisumu county koro wabedo sure ni jogi biro chiwo only kaka ji odonjo kaka ji ogo kura kaka bas wa make sure ni wan gi police ma is in charge ODM samoro biro yudo ni ng'amo mi pesa mar miyo kata police mondo madho chai poko miye koro police kata gimoro timore police ngi ang'e because he is not having any duty there and he's very to kwedo poko neno ka kwe moro kethore so ngato kwala poko timore so that is the thing ni I want to be sure ni chairman kanto commandant ma police ma that county is in charge any partner and every polling station ayudo report by sapar kweno rumo o sapar chiele wange an gi report te mar then what they clear gigi wan ngane oseyombo ngane ok ni moko lande bugu ngane wacho ni wacho to gavana nyongo to nodhi lande bugu kia kure ini wacho to unutingo kia bode udhi uchuno ngato nothing like that enia ka party nyocho tero materials iyudo ni party otero materials ogol gi Nairobi to ochop gi Kindu Bay atigi example magwen ochopo Kindu Bay ingeni Jacob Raila Odinga to ngini nomination timore Samanga polling station dala to gigi material kako ker okwamo Kindu Bay onge party official madwa golo gi Kindu Bay gi gach party matero Samanga polling station ibro ni koro aspirants man gi interest gi yudhe gi koro dwa kawo gigi kete geche gi koro ibro ni magi geche moko rem koro ibro ni Samanga to tingo ballot papers dhigo ni winjo jo moko no wacho ni ballot papers no yude gacha I was only transporting ballot papers from Samanga negin polling station manatero Nyangawan voter to nikech ne onge gari idwa wacho ni chama no ko provide gari there was but ne nitie ni koche timo gigi country mangima secretary uchung dwaro kome kocha chairman lero kocha gi Karoli Mbadi seche ka laro gi lori Karoli kuchuchu idwa secha dimi idwa manage go nomination ma Samanga primary to ibende dwaro ndi wakuju gwengu kuchi dware kom the only person mo winjo bende dwaro kome na Odinga thank you man gima dwaro streamline in the party any yudewa biro bedo ni gin gi duty ingene sani yudewa gina kanyo okomi structure emo mi sani kara samine na wuoi kodi nya kata chomo si ki wan Homa Bay ki wan Homa Bay county nya wan si kauna wan si aya kendo nyo ne wan tie Kakamega what they to the youth part of the party mono mi wanyis gi gim wadwaro ni wan ni kid the team to kick bed mi gibedo misused but gibed part of the process what ni mugik ne Uganda what na mugik any number 10 adwaro ni Kenya sawie to wani party wa ODM odonje state house every ultimate goal political party mora ultimate goal mare ni mondo acquire state power one gi good party one gi wonderful party leader but samora mo fuel this vehicle wadwa donjo state house wa yudo puncture
pancha gi waseyudo gi moko bedo nyaka mane iwaka kawuono kibiro yudo ni ng'ato wacho ni nyaka engineer James Rege gi mane mbungo ni ok jachama onge ng'ama ok jachama adwa kwayo ni wariwre wate wangi 2022 mondo miwa make sure ni watuto kik wabed gi independent candidate wabed gi ODM mamarwa wabed gi ODM manyalo timo free fair and verifiable nomination mondo jakom kama obede enitero ne mar result ni jokama bunge makama nominated e ODM ni ng'ane ok ni biro gi nying jaberio koro Raila kiani ng'amo yombo ng'amo ko yombo abi ng'ata tuon erokora okay ndiye agacha korade kero rito basani mengi ne wantire lo TV chero mar kukumara chkora nje fulumbaka uritu masani